Servants. E Sharon ing'eyo, kwa wuoyo to onego wawach gik moko kaluwore kaka gik moko onego bed ni iwacho. Ng'anyo ma Kenya is not normal. Ok en ma kawaida. En abnormal. Eh, ng'anyo ma Kenya ok en ma kawaida. Nikech kata the next thing en ni jo media houses biro ng'anyo. Ka gia kanyo to jolweny biro ng'anyo. Ok en ungwana. Wakelo picha marach ne pinje mamoko. Wakelo picha marach kata international Bende iparo community. ni ging'anyo kaluwore kod gik mantiere manego bed ni ikete tim koso ging'anyo ang'anya? Ing'eyo ni Sharon, mana kaka nawacho before, kata nawacho chien kane an ka. Sirikal moro amora kadonjo to nyaka iyud ni nigi challenges. Ng'ikruok mage nyaka bedi. To sama sirikal osedonjo, nitiere gimiluongo ni stability, tegno mare, nyaka bug tiende lowo momak lowo mondi. Sirikal ni nodonjo ka oonge pesa. Sirikal ni Gen Z ochako kelo ne koko ka. Ochako yukni zaidi. Sirikal ni e waziri manoyier kendo kwalo pesa zaidi. Miyo nyiso ni kuku mar chandruok mar Kenya en mibadhi. Kotelnegi nyaka gi jo union munenogi. Magi mibadhi tupu. Ang'eyo japuonj nopuonja. I was once a student. Non nyathi skul. To en adieri mar wacho adier. Ang'o momiyo ja union ng'ama otelo ni japuonj kodhi obedo e mesa moro matin aput gi jatend piny kata gi ng'ano ma represent jatend piny to kiny oluongo ng'anyo ni ng'anyo onge. Ang'o manotimore e wi Ka mesa? dwaro gi pok ochopie kata Ka dwaro gi kare. pok ochopie. Ang'o motimore e bwo mesa kanyo? Yeah. Koro jopuonj motelo ne jopuonj bende onego onyis jopuonj adier. Gin gikawo margi koro giseling'. Gin sawa. Japuonj mane reserve kucho to mare pok oyudo hinyore ahinya. Nyiso ni jopuonj be sama dhi e yiero nyaka giyier dhano mok jatend aich. Nitiere ng'ato moro e Kenya ka, ok abi luongo nyinge, osetelo ne jotije piny owacho higni gi higni. Ang'o momiyo en osiko asika kanyo? Ng'ama chalo kaka Akello Misori osebedo kanyo higni gi higni. Ang'o momiyo en osiko asika kanyo? Ok marach, but telo ber miloko eka inya yud ndhathe. Donjo jopuonje be mayiero kata mana jogo eko mabende telo negi. Samoro gin tije makare ma bende gisebedo ka gichwalo. Akoni ni maeki en siasa. And en siasa mopogore apoga ni siasa maringo parallel. Jasiasa machalo kaka an, kadwaro dhi chung' thurwa, abiro tiyo gi jopuonj. Ng'ama akwongo amanyo en jatend japuonj. Kasetiele ofuko, obiro miyo joka kande. Iwinjo kanyo? Omiyo mondo mi wabed e level ma pinje mamoko nitie, mibadhi nyaka waduok chien. To nyaka wawerore wakendwa giwegi. To sama waparo paro moro amora, wapare ni nitie nyathi maskini moro maonge nyalo kaka dikonyre e weche mag fee, weche mag dhi sikul. Samoro kata gima ochamo iye maonge. In isedhi bedo piny e bwo mesa, ikawo mari, iwacho ji odog e sikul. Ji dok nade? Nikech king'iyo kata mana ng'anyo ma bende osebedo katimore e konde mopogore opogore e pacho kaendi, jopuonj moko wacho ni kata mana pok oidh gi ngas chakre higni 90 gi wiye mosekadho. Iwacho ni higni higa 1990 kata achiel japuonj nyaka sani en e same class mane entiere pok oidhe ngas e kind mamoko. Eh, ok ing'e ni e idho ngasni Promotion. ibiro nyisi ni kidwaro promotion e miwa ma mondo wachwali. Miya mit bilia. Idhi golo ne kanye? Samoro slip nitise commit, in gi loan migedo godo, in gi loan samoro inyiewo go matoka iwuotho go, in gi loan samoro ipuonjo go nyathi. I commit this slip. Idwa golo ne mit bilia no kanye? Makoro achiedh nade ok ni bende iyiere gi sele